Wadhi nyime koda weche ma timore pachoka ka jotelo ma Kisumu mawuok e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otelo joera mag riwruogno e ng'anyo mamuol mar sudo sirikal mondo reso chumi ma pachoka. Jong'anyo nochopo nyaka e apisi mar County Commissioner mane gichuo e oboke mayango dwa jo Azimio ne piny owacho. Jalup Commissioner ma Kisumu jiwo ng'anyo mamuol ma ok oketie mwandu moro amora. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ng'anyo makamano nochakore akekio makondele. Jomane nie ng'anyo nochiko wangini apis mar County Commissioner ma Kisumu kamane gichano chwalo dwaro mane oyangi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Jo Azimio kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem reso ochumi magiwacho ni nie chonge. Oganda yuago. Jago moro ne ng'anyo ka obango owuoyo ka oyuago midenyo mar koso yudo mogo. Kata kamano, obila mag arita mane oketi mar jiwo arita e alwora mar kar jot jatend piny e apaya ma Jomo Kenyatta ne odino apayano. Gino mane okelo rakruok matine kind obila kod jong'anyo mane temo luwo apayano gi thuon. Bang'e to obila nojiwo arita kendo yene jong'anyo modonjo e laro mar gorofa moting'o apis County Commissioner kaachiel kod apise sirikal mamoko. Kane otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu, Laktar Matthews Owili, jotelogo oseyo tend William Ruto ka gitielo ni nyaka ne Kenya Kwanza ka loch mar tend piny pachoka ok gisechopo singo margi ne jo Kenya moloyo to singo mar duoko piny nengo mar ngima. Katika maofisi za serikali. Nataka nimwambie leo ajue kwamba serikali ni wananchi, serikali sio yeye. Raila Amolo Odinga aliongea. Aliongea ama kuongea. Alisema ya kwamba Wakenya wote wajitokeze tufanye maandamano wakatuhakikisha ya kwamba Ruto ametoka kwa ofisi. Ruto negikawo thuolono mar chiwo andika mag dwachgi ne jalup Commissioner ma Kisumu Hussein Alason Hussein e lo County Commissioner. Hussein Alason okwayo oganda mondo tim ng'anyo mamuol kinde duto kendo kik giketh mwandu ng'ato ang'ata. Amjambo vijana! Amjambo! Memorandum nimepokea. Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Amani sote tunapenda tafadhali. Jotelogo owacho ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka tarik 19 motelo ne romo mar Azimio ma ochan tarik 20 dweni e boma ma Nairobi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi nyime e kindeni mang'anyo mag jo Azimio ne